Nyakwaram Gajwang' maendi en dho wath ma Kendu Bay, kata dho wath maduong' ma boma ma Kendu Bay, kama wadwa ni kawuono wagonie mbaka. Gimomiyo wakawo thuolo mar goni mbaka dho wath maduong' ma Kendu Bay ni en nikech boma ma Kendu Bay e boma maduong' ma piny Karachuonyo. Kawuono wadwa ni wakelni sigand Karachuonyo, kama wabiro dhi ng'iye dhoudi mopogore opogore mag piny Karachuonyo. Karachuonyo kaka ing'eyo en dala mang'ongo. En dala mar ng'ongo mar kaunti ma Homa Bay kaendi, kendo en gi dhoudi mopogore opogore ma wang' wana kolni matut. Wabiro dhi kawo thuolo marwa mar mondo mi wawuo kod jaduong' Elijah Nyang'wara. Ema wadwa ni wawuo godo odhiambo ma kawuono niendi e chenro mar 111. Elijah Nyang'wara ok en wendo, en ng'ama wasebedo godo e chenro mopogore opogore mag 111. En ema kawuono wadwa ni wawuo kode mondo mi omiwa sigand piny Karachuonyo. Jaduong' Elijah Nyang'wara. Yes. Piny Karachuonyo. Yeah. Nen gi dhoudi adi kwa chako gi kanyo? Piny Karachuonyo wan gi dhoudi abich madongo. Abich madongo. Abich madongo e piny Karachuonyo. Nikech ni Rachuonyo di mon abich. Kendo ginyuolo jogi. Koro mae moloso dhout Karachuonyo. En dhoudi abich madongo. Yeah. Kapok ochako kolo gi matut. Yes. Inyalo nyisa ni mond Rachuonyo gi ne gin ng'a kar gi abicho. Erokamano. Rachuonyo nokendo dhako maduong' mane iluongo ni Owaga Nyaraluo. Ne Nyaraluo e piny Alego Loka. Kaeto kosekendo Owaga Nyaraluo, to Rachuonyo nokendo dhako mar ariyo mane iluongo ni Achieng' Nyajuok. Achieng' Nyajuok ne en nyar Jimbo Kadimo Loka. Kaeto Rachuonyo nokendo dhako mar adek mane iluongo ni Auma Nyagoro, Nyanyakach, Nyar Mangu. Kaeto dhako mar ang'wen, chi Rachuonyo mar ang'wen, ne en Adwet Nyamaragol. Kaeto kosekendo Adwet, to Rachuonyo okawo dhako machielo miluongo ni Adero Nyadipir. Kaeto tok kosekendo Adero, Rachuonyo nochako kendo nyako moro miluongo ni Achieng' Nyakila. Achieng' Nyakila ni kane okendre, kane Rachuonyo kawe, to Achieng' Nyakila ne wang'e tar. Kich Rachuonyo nokende ka koro osebedo ng'ama ng'ongo. Koro yawuot Rachuonyo madongo gi ne chalo gima ne gwele. Koro Rachuonyo dhi ofwenyo ni nyithindo gi odonjo elo duga. Koro Rachuonyo noriembe. Koro en owe Rachuonyo. Koro Rachuonyo nodong' kod mon abich. Kamano. Mangiso ni king'iyo chutho Rachuonyo ne gi mon auchiel. Rachuonyo ne gi mon auchiel ka oweyo Omieri Nyanyakach manokwongo bedo go. Kich macha to ne dhako manobedo go chichien. To monde original to gin mon auchiel. Mon auchiel? Yes. To makwongo ni ndito ne mane chiege manokwongo mane dhako manokwongo neno go wuoyine mane iluongo ni Omieri Nyanyakach ne en chichieno mar ariyo. Manokwongo bedo go emonyuolo go wuoyi iluongo ni Sepol. Kaeto Omieri Nyanyakach mobedo go ni oneno ne miwafu ni obedo gi chien ndalo mathoth, to Nyasaye nokomiyo gi nyathi moro amora. Koro toko yudo Rachuonyo mobedo go emodho nyuolo go Sepol. Koro emoneno nego Rachuonyo mwafu. Ne en kod nyaner mare ma iluongo ni Owaga Nyaraluo. Koro Omieri manogamo ne Rachuonyo dhako miluongo ni Owaga Nyaraluo ema koro bedo chi Rachuonyo maduong'. Kamano. Yes. Koro chichieni ka ema koro ka chien wuoke. Koro mae kama ka chien wuoke. Be kama Sepol wuoke. Be kama Kabondo Yako Mala be koro wuoke. Kamano. Erokamano. Yes. Koro mae momiyo jogi te koro bedo nyithi Rachuonyo. Koro mae momiyo koro gibedo nyithi Rachuonyo nikech gin remb Rachuonyo. Kich Sepol en remb Rachuonyo. To koro ka gima notimore ni ng'ama iluongo ni Bondo no. Mano bende ne wuoyi mane Rachuonyo okendo. Kogolo ka koro Omieri Nyanyakach oa ka Rachuonyo tere gidhi gidak Got Kasai. Odogo mako ich mar nyathi ma wuoyi emonyuolo chako ni Bondo. Nyathi ema nochak ni Bondo. Nyathi nochak Bondo nikech ka koro mokelo wach moma ka Bondo. Dhoth mokelo kamano nikech Rachuonyo nonyuole koseti. Koro ndalo machon cha nying ni manya. Koro jodongo kanyiso Rachuonyo ni to mimanyo nying Rachuonyo ni ka onge nying michake ni koro bichini duong' Bondo ni e wiyi. Chake Bondo me wiyi ni. Koro mae momiyo nochake ni Kabondo Yako Mala. Kamano. Mano. Bas, koro wadwa ni wafuon mos koro wadwa ng'iyo mond Rachuonyo te to gi nyithigi. Kamano. Dhako maduong' ni wacho ni en ng'a to nonyuolo ng'a gi ng'a.
Owaga nyara luo e chira chunye maduong. Owaga nonyuolo wuoyi maduong miluongo ni Omo. Omo ne wuod rachuonyo maduong. Kae to wuoyi mar ariyo piny ka rachuonyo ka iluongo ni Obila. Kae to rachuonyo nonyuolo wuoyi miluongo ni Omuoyo. Kae to nitie nyathi moro manotho kapod tin, otho kotin kare ok oneno, niluongo ni Nyalang'. Koro mago yawuot Owaga nyara luo. Kamano. Koro kwadonjo kuom yawuot Owaga nyara luo. Mana en dhako maduong' ni. Adwa ni koro wang'e ane to gin kanye sani. Koro ka wuode maduong', koth wuode maduong' odak e gweng' mane kata ne tie piny mane to iluongo gi ni jokanye, iluongo gi joka ng'a kanye. Kamano. Koro joka Owaga nyara luo maduong', wan gi dhoth Kanyaluo ka iluongo ni Komuoyo. Kae to nitie dhoth miluongo ni joka Ng'ech. Mage joka Omo. Joka Wuor gi ka Omo. Kae to wan gi dhoth machielo mar Kobila. Kae to Kobila. Kobila bende kanyo. Kae to koro wan gi Komuoyo. Wan gi ka Ng'ech mawachono. Nitie dhoth miluongo ni Kamenya. Menya Nyogwal. Ong'ere kabisa. Kae to nitie dhoth miluongo ni joka Molo Nyamogrango. Mano be Kanyaluo. Kae to nitie wuoyi manochak rachuonyo matin, en miluongo ni joka rachuonyo. Embe ne ode Amolo ka. Kae to wan gi dhoth miluongo ni joka Bok. Joka Bok. Kae to wan gi joka Odhiambo Rateng'. Mane kama Phoebe Nyagoro ae. Mago joka Odhiambo Rateng'. Mane kama Phoebe Asio ae. Malo wiko lieka. Kae to wan gi dhoth miluongo ni joka Uma. Bas joka Uma kama be kama MCA miluongo ni Ongoro Sirikal. Mano be kama Ongoro Sirikal be wuoke. Koro joka Uma opogore gi joka Uma. Ma Uma. Macha Uma. To ma tiluongo ni joka Uma. Joka Uma. Iluongo ni Uma. Koro macha A to ma O. Kamano. Magi joka Uma. Kae to wan gi wuoyi kanyo miluongo ni joka Olony. Koro dhoudi gi magi dhoudi madongo e Kanyaluo. En ema koro kaba i Kanyaluo no te, ka koro awe dhoudi moko matindo tindo moloso Kanyaluo. Kamano. Mangiso ni Kanyaluo ke ma koro wayude jo Kanyaluo malo kanyo. Koro dhoudi mar ot maduong' ni. Koro ne gin e Kanyaluo ka. To gin dhoudi matindo tindo. Gin dhoudi matindo tindo kaka keto gi pieces. Koro nitie moko be matindo tindo ma mangiso ni koro Kanyaluo kaendi nitiere gi dhoudi adi matindo tindo. King'iyo kuom nyithindo man kanyo. Dhoudi 11. Dhoudi 11. Mano jo Kanyaluo. Mano Kanyaluo. Moloso Kanyaluo. Koro jogi be nigi jogegi matindo tindo. Kich sa ng'eny dang'o kwa gine ge teta. Koro wawacho mana top 10 mag Kanyaluo Owaga chira chonyo maduong'. Kamano. Wabiro dhako mar ariyo. Dhako mar ariyo niluongo ni Achieng' Nyajuok. Achieng' Nyajuok ni ne Nyaimbo Kadimo. To Achieng' Nyajuok ni nonyuolo yawuoyi adek. En bende nonyuolo wuoyi maduong' miluongo ni Anam. Adera Nam. Mani tok god Uma. Kore ma okelo Kanam. Mane dhoth miluongo ni Kanam. Nyinge wuon wuoni ne niluongo ni Adero. To nikech nohero dho nam. Koro kane manye kata kaka idwaro mondo nyithindo odhi kwath. To en kimanye ka piny ru ni tep. Kadero osemonde dho nam. Koro emomiyo iluonge ni Kanam. To nyinge wuon iluongo ni Adero. Nohero dho nam. Koro emomiyo noluonge ni Kanam. Kae to koa kanyo wuoyi machielo iluongo ni Nyikal. Nyikal e wuoyi mar ariyo. Kae to wuoyi mar adek Achieng' Nyajuok nochwanyore gi rachuonyo modhi kor Kamagambo. Dhi Kamagambo. Nodhi otedo Kamagambo. Koro kodhi kundo nodhi kod ich. Koro konyuol to nyuolo wuoyi miluongo ni Nyajuok. Wuoyi miluongo ni Nyajuok. Koro dhoth miluongo ni Kamagambo ka Nyajuok no rabala. Mano remb rachuonyo mane Achieng' Nyajuok odhi godo pur. Ma ok gikendre gi joka rachuonyo. Ne ok gikendre ndalo cha. To nikech ka rachuonyo tieng' mokwongo ne gisedhi ging'ado guok. Koro gikendre sani. Gikendore. Chon ne ok gikendre. Nikech ne ging'ado guok. Koro Kamagambo koro tere ka rachuonyo. Kamano. Koro ot mar ariyo ni gin kuonde mage gwenge mage ma gintie. Koro gwenge ma gintie ng'ato ni Okal. Okal nonyuolo ng'ato ni Ojwang'. Koro Ojwang' okendo dhako miluongo ni Mwania. Koro mano jo West rachuonyo. Koro awuoyo ode Achieng' Nyajuok. Ka Mwania. Kato dhako mar ariyo miluongo ni Njira.
kato no kendo mane kanjira kato no kendo dhako mar adek miluongo ni Asewe koro dhako mar ang'wen miluongo ni Kakdhimu gweng'o Kitamayo mano Kakdhimu koro dhoudi mae west karachuonyo en Mwania wan gi Kanjira Kakdhimu wan gi Kanam wan gi Kokoth kato wan gi dhot miluongo ni Kayo kato wan gi Kamuga kato west karachuonyo nitie dhot miluongo ni Kawiti Kalwal wan gi Kanyango Okidi wan gi Kochola Kadek eka nitie dhot miluongo ni Jokogol kato nitie Kakelo kato dhot machielo ni Kuwuor kato Kokoth Kate kato wan gi Kokoth Kating mano ot mar ariyo magi dhoudi morito od rachuonyo mar ariyo west karachuonyo koro kwabire ot mar adek mano od miyo mane od Auma Nyagoro koro Auma Nyagoro nonyuolo yawuoyi mang'eny to nonyuolo nyithindo ma yawuoyi to nyithindagi ne tho koro gikone ni ka koro nogik ma koro kotho kapok otho to nonyuolo wuoyi manoweyo maniluongo ni Okelo Docho koro Okelo Docho no mane moloso dhot mar Kauma west karachuonyo koro dhoudi mae Kauma kono moloso dhod Auma wan gi dhot miluongo ni Koyugi wan gi dhot machielo miluongo ni Katonde kato wan gi dhot miluongo ni Kanyongo kato nitie Kamuga kato nitie dhot machielo miluongo ni Mariwa kato nitie kamolo ni Kanyongo kato nitie Wang' Pap kato wan kod kamoro ni Kawadhgone kato nitie dhot mogik kanyo iluongo ni Nyamwala koro mago dhout Kauma mano madongo kwawe matindo mok wanyal wacho sani manyiso ni koro ot mar adek ni gin jo Kauma mano od Auma od Auma Nyagoro koro od Auma Nyagoro ni gin koro mane kuonde mane iyudogi iyudogi west karachuonyo gin west karachuonyo ot mar adek mano ot mar adek koro adonjo e ot mar ang'wen ot mar ang'wen en od Aduet Nyamaragol bas kapok wadonjo kanyo endo bas nyakoran Mojang mana kaka iwinjo no endo wabro yudo thuolo mar yweyo kuom dakika achiel kata nyiri moko manok mok nya chopo dakika achiel kata waduoga mondo wadhi nyime gi mbaka mwagoni gima nyaka ipar en ni wakelo ni sigand rachuonyo kata piny ochuonyo mano mwakelo ni mbaka ne kaendi piny karachuonyo mwakelo ni mbaka mare kawuono mondo ing'e dhoudi mopogore opogore mantie piny karachuonyo kaendi. Chako chon loyo dhi kajuoga, ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Kuom thuolo mohewo higni 20 sani, Direct Line osebedo kaka jachiwo okumba makare ne geche mating'o jowuoth mong'ere ni PSVs. E kor dwe mar 9 higani, ne watimo chudo mar omenda maromo 1.5 bilion ne jogo manoyudo lal moro amora to ni kod okumba marwa. Mondo iyud okumba mar nyamburko mari sani, los kod agent mari kata limo ofis marwa mantie machiegni kodi kata yotole namba mar 0711 030 000. With Direct Line Assurance, every day is sure. Parni Royal Credit, magi jokanyo mani kod pok mathoth e Direct Line osewuok oko mareno ni Direct Line odhi nyime kaka jachiwo okumba mar nyamburko mating'o jowuoth ma otele kinde duto. Kar chakruok, wach ne nitie, wach ne nigi Nyasaye, kendo wach ne en Nyasaye. Jumapil e chenro majiwo yieni, chenro maketo chunyi machiegni gi Nyasaye. Juma ka juma wakelo ni wach man gi teko, wach makelo geno. Ma oken shoya, ma en kanisa, mae wach Nyasaye. Kawariwore kachiel kod jotich Nyasaye mamoko, mochiwore, mowal kendo mogwedhi. Okodeo hiki kit chwech kata kanisa ni. Injili kalo. Kokelni kod an jatich Nyasaye Ben Otiende. An Roda Nyarko Kitmo. An Ken the DJ. Wan kai nikech injili mitnwa. Wan ka nikech herane mosiko. Wan ka nikech in. Injili kalo, manera mugi TV.
Wasekora mojong waduogo mana kaka ne waseng'isi ni wadhi duogo mondo mi wakelni sigana mar piny Karachuonyo. Gima nyaka to ipenjri kamibede ni in owuon ma ineno wa TV gi lak seche gendi. Be ing'e sigand thuru? Be ing'e sigand thuru? Gweng'u kanyo be ing'e sigande? Kata be ing'e kaka dhoudi mopogore opogore manie gweng'u kanyo endo nobiro? Be ing'e gima chalo kamano? Kok ing'eyo to inyalo kawo thuolo mari mar oro ote mari e chenro mar 111 e Ramogi TV kaendi, kendo wanyalo biro kawo thuolo marwa mar mondo bingo kelni sigana mathuru mondo mi ibi winj kaka dhoudi mopogore opogore nochopo e gweng'u kanyo. Magi te wakeloni mana e chenro mar 111 nyaka Ramogi Ajwang', kendo koro wadwa no dhi nyime gi sigana. Jaduong' Elijah Nyang'war. Yes, Rabal. Wakoro wadonjo ot mar ang'wen. Koro wadonjo ot mar ang'wen od Adwet Nyamaragol. Od Adwet Nyamaragol. Ma koro bende kata kamineno Kindu Kanyasoro kani. Ma koro wan e chuny Adwet sie. Koro mane kamae an nyakwar Adwet Nyamaragol. Kamano. Kamano. Koro mae Kadwet kama ko wantie ni. Mae koro Kadwet. Kamano gere Kindu Kanyasoro. Mae koro e kwota mar Adwet. Kamano. Koro Adwet Nyamaragol. Adwet nonyuolo wuoyi achiel kende maniluongo ni Ogol Dhai. Ogol sama ne muoch kayo Adwet Nyamaragol. Mond Rachuonyo madongo nodagi ni nyar mua ok nyuol e odgi. Ne ok gidwa nyako nikech nyako ni ne en nyar mua, no ok en nyaluo. Koro sama ne muoch kayo Adwet, Adwet nodonjo e dero ema nonyuole Ogol. Emomiyo iluongo Ogol wuod Rachuonyo Ogol Dhai. Iluongo ni Ogol Dhai. Nonyuole e dero. Ka muoch okaso Adwet, kama Adwet nyuole onge. Koro nodonjo e dero kae kama nonyuole Adwet. Iwacho ni gima ne timore en nikech nyako ni nok en nyar luo. Nok en nyar luo. Ne en nyar Maragol. Yes. To joluo ne okwero kend madhi e dhoudi mamoko. E dhoudi mamoko. Kata madhi e oganda mamoko. Kamano. Koro idwaro ni kija luo, kikendo mana nyaluo. Kikendo mana nyaluo. Koro Rachuonyo wuon to ne orwako dhako gi chunye. Rachuonyo orwako dhako nikech ma chiege mokawo. To owetene gi joma moko to okohero dhako ni. Okohero dhako ni. Nikech ma nyar Maragol. Nikech ma nyar Maragol. Koro ne miyo dhako ni koro chun nyaka onyuol mane dero. Koro kane muoch okase, mon go dagi ni ok onyal nyuol e utegi. Koro nochune ka muoch okase to nodhi onyuol e dero. Odhi onyuol e dero. Koro ma emomiyo iluongo dhok mar Adwet ni Ojok Ogol Dhai. Ojok Ogol Dhai. Kendo e piny Karachuonyo kani kaka idwa dhoot monyuol. Adwet od Adwet wuoyi achiel ema onyuolo Karachuonyo, ema koro loso Karachuonyo. Ema koro loso Karachuonyo. Kendo en gi dhoudi mang'eny ahinya. Adwa nyisi dhoudi go te. Ok gitin. Kamano. Miya dhoudi ma Kadwet ka. Koro Ogol Dhai. Ogol nokendo mon adek. Onyuolo go piny ngima. Dhako maduong' iluongo ni Adongo Nyagweno. Onyuolo Buya. Kato kendo dhako iluongo ni Milanya Nyaka Nyipola. Onyuolo Nyango, ma gin konyango majieri mawabede Kindu. Konyango majieri ma wantie Kindu kani. Mano wuoyi mar ariyo od Milanya. Kaeto nonyuolo wuoyi miluongo ni Obwanda. Obwanda ni be ema ko iwuok e in. An koro wuok e dhood Obwanda. Bas. Iwuok Obwanda kae Kamser. Donjo kobwanda. Koro kosenyuolo Obwanda, to ogolo kendo dhako machielo mar adek niluongo ni Akumo Nyamenya. Akumo Nyamenya ni en kama nyandiko wuono ngadi ae ma Jakamenya. Jakamenya. Koro konyuolo wuoyi to nyuolo wuoyi mano chako wuon iluongo ni Menya. Kaeto kogolo tho to wuod Ogol miluongo ni Obwanda nokawo chi wuon iwinja obedo go. Koro ene monyuolo ng'ato miluongo ni Kakwajuok. Onyuolo Yiende. Joko Yiende. Koro Yiende no mano wuod Ogol. Koro ne gin yawuoyi abich. Koro yawuot anyuola mar od Adwet ka nonro gi chal margi ni chalo kama. Kadwet nitie dhok miluongo Kobuya. Wan gi Konyango. Wan gi Kotieno. Wan gi Kakwajuok. Eka wan kod Kamser. Wan gi Jokogweno. Kaeto nitie Kogweno marakwaro. Kato wan gi Karabondi. Wan gi Kolonde Masindi. Kato nitie Simbi Kosano. Wan gi Kajiei. Kato wan gi dhot miluongo ni Kamuga. Wan gi Joka Gaya Wuon Ogembo. Kaeto Kobala Nyaguok. Mano wang' chieng'. Kaeto wan gi Kanyandiero. Wan gi Kanyarira Molo. Kaeto wan gi dhot miluongo ni Kital Komolo. Jomiluongo ni Jokomolo, Kital Komolo. Kital piny Onyango Ganyo. Kaeto wan gi Lwala Komolo. Kaeto wan gi dhot
Kanyadhiang kama me jombe makarachuonyo wuoke adipo wuono kuome bas mano Kanyadhiang kama wuoke wan gi dhot machielo miluongo ni Jokadeya wan gi Jokambuya kaeto nitie dhot miluongo ni Kabolo wan gi Konyango Rato wan gi Jokowino Londe kaeto wan gi Jokosano Ng'ang'o wan gi Nyaola kama liwinjo kilande radio ni pi dare jini mane bape kama ni wabede kigo wangi koni tidhi neno kama iluongo ni Nyaola mana tiende ka kaeto wan gi jok miluongo ni Jokamuom kaeto wan gi dhot miluongo ni Jokomolo Ramo koro magi dhoudi moloso od Aduet mangiso ni koro Kaduet ni maduong'ie moloyo Kaduet maduong' koro e piny Karachuonyo dhot maduong' en Aduet Nyamaragol mano nyolo wuoyi achiel cha mano nyolo wuoyi achiel cha magi dho ute onyolo wuoyi achiel nikech ing'eni kata koro wabire dhoda ka Kaduet kanyo yes ing'eni kata kikawo kama na dhot achiel kende e Kaduet kaka Kamser Kamser ni kende mang'eny mapok one nyaka nene kamano dong Kamser ni moting'o Kamser Seka kamano to ting'o Kamser Osika walerni miser no kedo mon 4 chi miser maduong' miluongo ni Anyango Nyoluoch Anyango Nyoluoch joge choni Rambira kocha to gi moko ni Alego kaeto nitie dhako mar ariyo miluongo ni Adipo Nyolando kaeto wan gi Agwa Nyagongo kaeto mogik wan gi dhako mar 4 chi miser miluongo ni Oseno Nyawendo miser onyuolo yawuoyi 8 mago be sa ng'eny dang' ok waler ka wabiro lere volume mabiro kamano miyo ni nonyuol yawuoyi 8 Ogweno ema koro onyuolo yawuoyi 4 to nokendo mon 2 Gaya Nyawere to gi Nyarira Molo ema onyuolo ma yawuoyi 4 embe Karopon iluongo ni Ogweno Tong' Ningu kamano kamano dhako mar abich en iluongo ni Adero Nyadipir Adero Nyadipir ni ma Nyalang'o mane Nyalang'o en bende ne ka yawuot rachuonyo madongo yawuodhi kwa dhok tineno nyako moro gi wuoyi moro mariu ni e dhok kaeto yawuot rachuonyo koni baba tinde duong' mene wakabe dongo wakawu dhako ni kata chalo kama wateri odho kudh ne jaduong' mach iwija to nokwany gi wuoyi moro no wuoyi manokwany gi no e dhot mar Kanyadhiang' mineno ni wuoyi ni ne nyathine koso wuoyi nang'one nowadgi okwany gi Kanyadhiang' ei dhok koro nofwany dhok emomiyo chak gweng' cha ni Kanyadhiang' emomiyo chak ni Kanyadhiang' gweng' ma Kanyadhiang' ma Kindu Kanyadhiang' ma Kindu nyinge wuon wuon iluongo ni Odidi to nikech nokwany dhok koro emomiyo iluongo ni Nyadhiang' emomiyo jo Kanyadhiang' iluongo ni Jokodidi koro en orachuonyo nyime dhok manonyuomgo dho nyimin Obuya emane Nyadhiang' onyobogo emomiyo koro en wuod Karachuonyo gi sani to ok en jakarachuonyo gi tiende en orachuonyo mane rachuonyo kawo nyamin gi mane rachuonyo kawo man iluongo ni Nyipir koro ente en to Nyipir li bende rabala gima notimore kuom Nyipir ka Nyipir yawuoyi kosekwanyo ne gidagi gigeng'o ne nyako cha simba ok dwa dhako nyako cha dhi mwalo koro rachuonyo piro nyako ni to nyako ma nyo biro mwalo kanyo nyithindo ma yawuoyi utimo nade dako ko nyako no bi malo kaka ne an manukele na mondo giokudh na mach koro nikech rachuonyo nopire koro momiyo ni iluongo ni Nyipir ema koro kelo ka Nyipir ema koro kelo nying beje Nyipir nikech nopire mondo akacha odhi malo to siko ma simba to siko ma simba koro mani historia mar odno koro jo ot mar abich ni gin koro yudo gi kanye en dhot moloso Kanyipir koro Kanyipir ka dhot moloso Kanyipir achiel iluongo ni Jokowili kato nitie Kodero nitie Kadede nitie dhot miluongo ni Kanyal eka nitie jo miluongo ni Jokochikla kato nitie Kanjiri kato nitie dhot miluongo ni Jokanyango ka Anyango Reta koka nitie dhot miluongo ni Kagomba kato nitie Kambai kako nitie Kakijire kato nitie dhot miluongo ni Kombok koro Kombok ka kama Omolo wuoke mane od Gomulagar koro mane dala gi Raymond Omolo Dr. Raymond Omolo kamano od Adero ni kama jatelo wuoke kama mijumbe mokwongo e piny Karachuonyo mangima nokwongo wuoke Omulagar mane ng'ama okwongo nyono leji ko e piny Karachuonyo koro koko fate
Kuka Nyagoro Fate. Kuka Nyagoro Fate. Kuka Lazaro dhi ochopo tich ok kamayo. He. Kata Dhuwura Wete. Kata James Rege. Kae makuro adibu unu kume donje. Kuro make wi watsaleri ambo kutaka chwanyo. Kaka higa. Kuro mano ot mar abich. Mano ot mar abich. Nitiere ot mar auchiel mane igo namba kane en nobiro nang'o? Dot mar auchiel ne od Achieng' Nyakila. Achieng' Nyakila wacho ni wang'e ne tar. Yawuot Rachuonyo ne chalo gima ne sere. Koro Rachuonyo nodhi ofwenyo kata Rachuonyo nodhi oriembe. Rachuonyo nodhi oriembe. Koro koriembe to dhi otedo e Kasepol ne jodak moko iluongo ni Kachieng'. Gine ka. Koro mane ot kama Odumo wuoke. Kamano. Mane kama koro Odumo wuoke. Koro kelo dhot iluongo ni Kachieng'. No dhi otedo dhot jodak moko e Kachieng' ka. Koro kanye kama koro kanye kama bo nyuole ng'ama koro be nyinge obedo malich mong'ere kanyo iluongo ni Jokodumo. Jokodumo. Kamano. Koro dongruok mar negigo nitie kona moro manogore matin. Wabiro wacho bang'e. To ng'ane to kuro biro kanye? Kabondo cha wacho ni biro kanye? Bondo mano donjo mago jo Kasepol. Mano od gi Sepol. Od gi Sepol. Koro Sepol ni to ne en chi Rachuonyo ma? Sepol wuod Rachuonyo. Sepol ni wuod Rachuonyo. To nokelo dhako miluongo ni Adungo Nyatwengo Nyauyoma. Sepol wuod Rachuonyo. Sepol wuod Rachuonyo. En ema Rachuonyo nyuole. En Rachuonyo nyuole. Kato ka Rachuonyo osenyuole to nikech akweda mana nyisi momiyo ineno ka chien kendo rika Rachuonyo. Nitie akweda moko joka nene Rachuonyo jamua. Koro Rachuonyo noneno joko chaye nikech iluongo ni jamua. Niluongo ni jamua. Ang'o miluongo Rachuonyo jamua? Jamua ne giluongo ni jamua nikech kane oa kucho, Rachuonyo noa kucho kapok onage. Duogo nage kosebiro koni. Kosebiro koni. Kamano. Iwinjo. Kamano. To ne gin kod owadgi iluongo ni Wanjari. Ma koro odonjo Kisii. Odonjo Kisii. Kucho kane oa kucho niluongo ni Janjore. Koro biro loke ni Wanjari. En ema nonego jok ma wuon gi tong' ka gidhi licho liech e puodho mane wuon gi owacho to gidhi odhi ochwo wuon gi tong' kata magiringo to giyudo chien ka chien teng'o e dho wadh uma mwalo ka kata dho wadh pala ka. Kamano. Kamano Rabal. Pastor Koramoyong mana kaka iwinjo no endo mano en tielo mokwongo mara sigand piny Karachuonyo. Mano mana tielo mokwongo mar sigand piny Karachuonyo. Wabiro biro nuo tielo mar ariyo chieng' machielo. Bas kaka pile mane kelo nu chenro mar 111 en James Rabala inyalo luongo ni Kwasi Rajabu warga chieng'. Watude jo manyien mobucha ko bedo chenro machal gi maendi. Yudo mo madajre kod kito ohala ma itimo, pesa ma ichako ohala